pogore ma kanisa bende timo, to timo ka serve godo the citizenry. Koro winjo bed ni kuonde mwarome go nyakwa rom watim maber. Number 2, members of political class gi bende members of our churches. Gidhi various churches. Koro en upon them and us mondo walos forums mwanyalo share things that we can do together mondo watine japiny. Erokamano. Wach mare mogik ne bedo mane ko tieko. Karka ote mare ne sirkal ma nyabedo nyaka sirkal ma county nikech kono bende ukomul to kanya kama ntiere ponono pek mag weche bende. An wach ma dawach katieko ne sirkal bed ni county bed ni national government ni watine jopiny gi humility. Ng'eny kineno kaka jotendwa ok ine dembruok. Ji wuoyo kago korgi kendo ji wuoyo ka onge ritruok. Watine jopiny gi humility gi dembruok. Wabed joma ok ohero igi. Waneno ka hero ich is the thing. Kendo kata king'iyo kata mana kaka sirkal osetiyo kata sirkal mwawuoyeni, tich miyore mana kiosiepe kendo nitiere king'eruok mang'eny. Raia kata oling to neno. Koro an dajiw sirkal mondo wabed jadieri, waaye mibadhi, watine jopiny gi humility gi dembruok, to gi Nyasaye muwacho nubu luorono wane olemo. Erokamano ahinya. Bishop David Kodia kawatieko